ka joyudo sir kowuok kuom jo Amerika kokalo PMI USAID. Nyakor mgejuang dakika en 25 tok saa 3 mar okinyi kamoro mora mintiere rwaki e TWAK. E chenro mar pinyi TWAK mabende odoro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango kama taye chenro makama nyinga en Sharon Ong'ao. Okiny makawuono ma ok en TWAK nyakor mgejuang mabende pok wabedo godo kata mne kinde thuolo machiegni ni. TWAK makama kaluwore gi medruok mag masiche mag apaya. En TWAK mabende higa ni dach ni ma kata mna TWAK mar 4 mabende pod wabedo godo to pod ntiere medruok mag masiche mag apaya. En ang'o mok timre e yore wa nyakor mgejuang winj ma e kinde thuolo mar seche 72 mosekalo. Mano kinde thuolo mar ndalo adek nyakor mgejuang ji maromo 22 oselalo ngimagi nyakor mgejuang. Nyaka sani bende parni e kinde thuolo mar dwe achiel ma osekalo ji madirom 35 oselalo ngimagi chutho e apaya mano ma Eldoret kochomo buore Nairobi. Parni masira mar apaya mabende korona timore mogik nyakor mgejuang mar odiochieng' manyoro kama bende jopuonjre 6 nyakor mgejuang mabende noloro skul bang' tam mokwongo rumo mano mar skund sekondar mano mar Friends Mbihi mayudore gwenge mag Vihiga bende koro nolalo ngimagi. En ang'o nyakor mgejuang mok timre e wang'a peyni? Ang'o ni masiche makamagi osebedo kamedore? Mane TWAK mabende odoro bedo godo kinyi makawuono ere kaka onyalo gayo masiche makamagi nyakor mgejuang nikech pile ka pile ka masiche makamagi timore gin medruok nyakor mgejuang manyaka sani ka wantiere dwe mar 4 tiyudo ka kwan mag ji mohewo 100 gi wiye osemana lalo ngimagi. Bed koro nyaka giko mar TWAK makama kioronwa ote lai magwa magote machok 3:600 mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV to recorda mbui mar fanbook page mara mano mar mbui mar Facebook iyuda Sharon Ong'ao. Okiny makawuono mar sumo paro makama nyakor mgejuang antiere gi jogo eko mawuok e sekta mano mar weche mag wuoth e pacho kaendi. Mokwongo antiere ka gi Michael mabende en jarim nyamburko. Michael mana kinyalo chak mana kodi ne nyakor mgejuang maneno wagi sani. Michael Obunga ato ni in jarim nyamburko. Inyalo mana nyiso matut gi nyamburko mage mabende riembo. Gi nyinga karawe tilunga ni Michael Obunga Udo. An driver mar matatu mar shuttle. Mawuok Nairobi dhi Kakamega to wuok Nairobi dhi Bondo to wuok Nairobi dhi Siaya. Matano acho ni in jarim nyamburko matimo long distance wuodhe maboyo boyo. Ero kama na ina kuom chope TWAK. Bende antiere ka nyakor mgejuang gi Morris Oduor. Morris Oduor nyakor mgejuang en jagoro maduong' mar riwruoge mag matatu kata kiero matatu wakazino. Morris arwak ni machiegni mos jopiny bende nyalo mana fono negi matut samoro gi mapoka wach. Ero kama na hinya Ruth an giluonga ni Morris Oduor Ombambo. An jagoro maduong' mar miluongo ni Matatu Workers Union. To union ni en union makedo ratiro mar jok matiyo jok matiyo sekta mar riembo nyamburko e Kenya kae. To okwasetimo bedo kwasetimo mang'eny kech nan kae ndalo mokalo nicho an kae kwa wacho weche mag midhieche matimre e paya to kendo kawuono ka urwaka kae mondo kendo achak wanoni e wechegi. Aneno ka kuma nwachope chieng'cha kendo wabro chwalo mondo ane kuma wabro chope kendo kawuono mondo ane gima lokruok manyalo timre. Ero kama na inya Morris kendo machiegni kopogore gi Morris nyakor mgejuang mana kana sinyisi ni wantiere gi wela dek bende antiere ka gi Collins Dhiambo mabende en jal mabende riembo nyamburko. Collins machiegni bende nyalo mana nyisa nyakor mgejuang gi nyamburko kido mage mabende riembo riembo kata mana kae. Ero kamano Sharon makwongo an iluonga ni Collins Odhiambo. Ana arimbo long distance. Koro gisani ana bo Nairobi Bus Corporation. Mano mawuok kanye Nairobi kochomo kanye? Koro awuok Nairobi karie Kisumu tadonjo Busia kata awuok Nairobi karie Kisumu tadonjo Kakamega. Adonjo Nambale tarie Busia. Mane route ma aringe.
Erokamano nya Collins in bende arwaki ni machiegni e twak in kanyakla kod Michael unu joriemb nyamburko ahinya mwacho ni long distance gi dhongere ma bende thothne kaluwore gi masira kata mana nonro mar NTSA wacho ni mago e kama bende iyude masira mathoth ahinya mag apaya kopogre kata mana gi town service ma ng'ato ringo godo dakika matin to dhi kumoro. Kokamano kachako kodi Morris in kaka jala ma en jagora ahinya e bwo riwruok mar Matatu Workers Association. Nitiere gini ma bende ni wacho ni usebedo kukedo ne ratiro mag joriemb nyamburko. Keni ratiro mage? Sharon, chike waseloso e piny kae kendo chike mabeyo manyalo tayo tich kaka onego bed nitiere e sekta mar riembo nyamburko sana mag ting'o jowuoth. To ayudo ni chikegi pok onya. Chikegi waseketogi lakini ogiti ka iyo madware. Koro nwabiro gi union kechang. Nikech nwayudo ni onge nga dereba mariembo nyamburko e ndara. Ongo ng'ama chung' kode sama gimoro otimre. Ongo ng'ama ng'iyo kako otiyo, condition moro motiyo onge ng'ama ng'iyo. Ohalo obeda ni ng'ato so long as noseloko oseyudo pesa modwaro ni gari ni ndara ringo, dereva ni ndara ringo gari but okia gik ma dereva no kale mondo kelne pesa ma ng'ano yudo. Serikal bende osebedo ka gi license geche, gi license derepe, gi license geche mondo ringi ndara. To gilu chike manwa seketo mbele kanyo mondo wang'ento kwa miyo jogi barupe mag riembo mag tie ndara. Ang'o mondo bed wang'iyo ya kakoro watimango wamigi barupe. Gin chike kaka mage mana kinyalo fono ne. Sani mondo driver obed riembo sani kaka timre ni mondo driver obed driver riembo mtoke ndara mar ting'o ji. Experience madware en mana higni 4 kende. To higni 4 ing'iyo driving license. Ok ni higni 4 kibedi ndara iriembo nyamburko. Higni 4 na ikawo license. Awacho ni kwa mfano sani ikawo license 4 years ago en higa mane? Higa mar 2019. Nikoro kichopo 2023 nikoro inyalo riembo nyamburko mating'o jowuoth. To ogidewo mondo ginen to ng'ani kata kwa dwa miye license. Osega bedo kotimo course mar riembo ndara. Kose en man osechopo higni 4 koro higni 4 e mandatory age ma ng'ato onego bed riembo mtoka. Mar ariyo, jok ma tiyo hala mar public transport. Ogisebedo ka ging'iyo ni to jok mwandikogi gitiyo i condition machal nadi. Nikech inyalo yudo ni ndara ka entie gi weche mang'eny. To onego bed ni ng'ato temo ng'iyo dereva every time mondo ng'in to dereva ni onyalo bedo gi physical gi psychological problem. Onyalo bedo gi social problem. To gigo gin gik ma jok ng'i. Gin ging'e ni dereva tamre dhi tich to kinyo seriembe tich ochako kelo dereva machielo gikelo dereva moko maonge experience kore momiyo gik machal kuma. Erokamano ahinya penjo makamana puonjo Morris kanyakla kod Collins. Inyalo chako kodi Morris bende akini nitiere gi higni adi mano mar riembo mtoka lony mar riembo mtoka akini nyaka sani na higni adi nikichenjo kanyo ka Morris nyisa mano ka wuoyo kodi Michael ano ka nyingu nyalo chacha matin Michael Morris. Morris mana ka nyalo penji hiki en adi chakre nyamburko ahinya mag ting'o jowuoth. Mar ting'o jowuoth aseriembo for 17 years. 17 years. Yeah. Nyaka sani. Akani Collins ni sirimbo kum thuolo maromo nade? An ka ginene ka par maber aseriembo kuom higni 15. Yeah. Ma un derepe ma to na wachni nitiere gi lony. Akani en ang'o mok timre mana ka chako kodi Morris ang'o mok timre e yo kata na ang'o iparo ni kelo medruok mag masiche mag apaya kaka dereva. Gima kelo medruok mag masiche en ni kembe ok ng'i ni drepege chal nade. Nikech iyudo ka samoro kembe mang'eny ok gichul drepe. Dreva chulore kende kuwuok. To samoro
iyudo ni seche ma driver chulore kende ni osenindo juma achiel piny kapok odhi tich. Koro ka rush owuok kaka manyoro maneno rush manyo wuok mar nyithindo ka nyithindo loro. Koro chuno driver mondo oti matek, odhi kata trips 3, odhi trips 4 kapok onindo mondo cover godo days moko mane ok otiyo cha. Ema kelo gigi to kadine ichulo drepe ma gine payroll. To de ber. Makoro wacho ni thoth derepe chulore kende. Chulore kende. Gichulore kende ginade. Gichulore daily. Chieng' mogolo gari modhi tich no. Eko chulore. Okimiye pesa. Ekimiye pesa. To kok odhi tich to mano onge pesa. Mane eme pani mekelo kata mna medruok mag masiche mag. Mane makelo masiche mang'eny nikech driver wang' seche ma odhi tich no ema wang' ne olare gang'o gi rush. Omiyo odwa nodhi oduogi ochako dogi mondo karasta rumo to yudo kotimore nade oyudo gimoro matin ma kata ka wang' otieko jumba 2 kapok odhi tich to yudo ka beten kod gimoro. Manyiso ni kata mne kin thuolo mar ndalo 30 mane kinde thuolo mar dwe achiel ma wantiere godo kata mana e dwe. Nyiso ni ikono ne mana dereva ni in ka ni rimbo kata mana odiochienge 7 ma gimi bid ni biro bed kichuli. Ya wan ngeni seche mi garu wuokeno emi chulie. Ok ni chuli no kanigo. Apana seche magaru wuok mende mitimi nade emi chulie. Emi kawe pesa. Akeni Collins benitiere gi paro maket kod mana hinya ginero ma bende kelo medruok mag masiche mag apaya ne derepe. An be achal mana kode. Tich motiyo ema tiyo. Derepe ne gi nong'no ok nyis ni nong'no en mana mar mogo kende. Nong'no nyalo bedo kata mar pesa. Ne wach ni dereva en ng'ama nego bed ni kodhi tich to dhi tich ka wiye okwe to in ma tache ok ochung' kodwa yo moro maler. Gindikowa adier watiyo kodgi to giti kodwa yo moro maber. Dereva en mana ka tich ma koro itiyo ni en be en mana dhano onyalo ol nikech wachalo joma timo gima kizungu luongo ni piecework. Gima gimitimo emitimi nade emimiyi. Koro in bende iringo gi seche mondo mi idhi iduogi ka ji wang'o chiemo e ot nyithindo dhi skul mondo itim 1 2 3. Koro ma en wach ma sirikal onego rang matut ni dereva bende kata karingo ma dhi Busia dereva onego nindo maber. Oyudo kama oninde maber. To nego ti gi seche ma sirikal dwaro. Ka en seche 8 to nego be seche 8. To in makoro dereva dhi uchako duogo. To kata mna shida makamagi kata mna kapok waso kata mna sirikal ye. Bedi paro ni en midhiero mabende kata mna SACCOs mopogore un kaka jogo eko mantiere SACCOs makamago nego bende uloso gi jodito mag SACCOs gi. Bende kuom ranyisi kata mna kapenji Collins bende usenyiso kata mna wegi mag SACCOs mutiyonegi shida kata mana midhiero mukadhe to bende gisekawo kan. Weg SACCO go mago e weg kan. Mabe seche moko kata kiwacho ne mano yot mondo mi oketi oko ochako kel ng'at moro machielo. Koro neno mage gik makelo masiche mag ndara ahinya. Ero kama na Morris kaka jagoro ahinya mag weg matatu mano mongere gi dongere kaka matatu workers union. Shida makamagi midhiero makamagi kata mna magi gin mana magi lieko na nikech pok gi wadonjo kata mna itu activinjo kanyo ka achiedh nade gi momeni kata mna medrock mag masiche mag apaya timore. Dereva dono rengi oduogi oko kwana oko yud kata mna osara utime ang mokongo leri kanyo matin anie jagoro mar matatu workers union. Matatu workers union en union makedo ratiro mar jok matiyo ok joweg geche. Wan gi matatu on koro jok matiyo kaka Collins ne ka kende Michael bende ka mago kore joga ka koro winja chiedh nade mage gi utime koro wasebedo kwago koko to nikeche ase an kaka SACCO sania tiyo kaka operations manager mar SACCO achiel Nairobi kae. To asetimo maduong' SACCO mara nikech nitie jotich mondik sani michulo gi kodwe. To nikech nwasekedo bwa wacho ni gino nyaka bed nyaka timre. Koro gima timre ni ya. Wege kembe gi serikal
isolokre gimoro achiel. Ni sama idhi ka serikal, iso serikal nitie chike, daga nyisi mokwongo nitie chike waseloso. Nitie kata NTSA ong'e maber. Kata mago chike nitie NTSA ni gari onego bed ni driver ringo seche 8 buywe kendo yako chak after 24 hours. To koro kisenjo jogo to gigi timre to ging'en gin gik matimre. To gin ka gisedhi kucha to giwuo gi wege giwuo gi serikal. Koro in kata kidhi kaya kiwuo kodgi to giwacho jogi kata ka temo wuo koro ka acho ni koro wuo ko na temo wuo ni ginyalo kata ka chopi kambi ni koro adhi wacho ni koro adhi wacho ni koro gibedo mistreated mondo condition margi mar tich obed maber to ginyalo kata kweda nikech giluor ni kiny ibro riemb gi tich. Koro watimo nang'o? Wan sani gima wacho ni wadwa dhiro serikal mondo o make sure ni jogi ondik under permanent or contract and pensionable. Nikech en gima ni chik. Bendi paro ni en twak manego be ni nuse chako kata mnudu chieng' manyoro. Wasechake. To gimomiyo pok odhi ahinya nikech gik moko ka timre pinywa masani. In nigi gimoro maber sana midwar mondo okony piny. Lakini nitie ng'ama neno kacha ni gini kobiro to nitie gima biro miyo mondo kik ayud gima dwa yudo gima chal kama. Koro en gima koro nyaka wati gi teko watim kata gomo mondo wang'any nyaka mondo gini otimre. Mago koro gik wasechako timo sani. To very soon ibro neno ka koro wasewuok kindara wabro chung to wabro wacho ni kap gima kama ok nyal timre jok wachung nikech mokwongo jogi nyaka bed members. Eka sebedo members ya koro kata kidhi ikambi ni wacho ni derepe u complain ni gima kama timre. Wadwa ni mondo ng'ito wamiyo ndalo makama nikech mane tija. Wani munda kok bu loso gini to abro nyiso driver mondo kik otima mondo kik riembi gicho. Akeni ka penjo Michael gi Collins, akeni bende untiere gi riwruoge ma bende untiere samoro ma bende uchwalo e dwaro makama nikech kuom ranyisi mana kaka isewacho ni samoro nyalo chwalo ne weg sako mitiye to kinyne iyudo oboke ni oriembi tich. Mana ka chako kodi Michael, bende untiere kata ne riwruok ahinya mar sako moro mag Jumatatu ma samoro nyalo kedo ni raticho. Mago nitiere to kaluwore gi wan kembe mwariembe gin mag ji maka wang'ida dhi kar kanyo endo nitiere sako mag drepe ting'e ni utiye anda ng'ato maka wang'o wacho gimoko luwore gi chikne to ng'at mokelo musoni en mitime nade igwe oko to dhi kamano koro konyruok onge kuma ditere mwaywak ni mondo winji. Hapa ni kinde osechopo nikech Morris nyalo kata mana bedo janeno marwa ka kinde osechopo Morris nyadidi ma kata waseluongi kata mne chendo mar mbako romo ahinya kwa lose mane wach masiche mag apaya. Hapa ni kadhi mbele bende koro nek beni wamanyo yore nikech twak ok nyal konya. Hapa ni koro twak bende komede kata mna gi tim bende nyalo konyo nikech ngima lala jonyuol ni kama tek piny okwongo monde piny oridore derepe ka winjo matek jonyuol bende koro winjo matek kuom ranyisi kata mna nyithinda uchiel makoro notho makoro masira ma the latest mabed notimoro chieng' manyoro nyithinda uchiel mabede koro nolalo ngimagi in kaka janyuol nyathini osebedo e sikul kuom thuolo mar kata mana dweche madirom 3 mane tam mokwongo imor ni nyathini duogo dala nyathi kare ngimane orumo e apaya. Kwa kamano we wanene tipo ahinya kaluwore gi masiche mag apaya nyakoro mgejuanga kende mobendo osetimore e kinde thuolo madwa wach ni jumbe 3 mano ma osekala ahinya mar higani masiche ma osetimore ma bende wasechiwo ne report ahinya nonro ma bende wuok adul mar NTSA nonro ma bende obila bende osebedo kayudo chieng' tarik 30 mano kwachako gi masira mano timore mano chieng' tarik 30 mar dwe mar 3 graphics ma kama gibiro bedo kineno machiegni nyakoro mgejuang ineno kanyo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 3 ineno ka jopuonjre 17 notho mago jopuonjre mag Pwani University nyalo paro na githo e gwenge mag Naivasha. Bang' mano dwe mar 4 ma wantiere ntema koro masira osetimore mang'eny. Chieng' tarik 1 nitiere ji 4 ma bende notho e masira mar apaya mago mantiere gwenge mag Nyamira. Bang' mano chieng' tarik 3 dwe mar 4 ng'at achiel notho e masira mano mar apaya mantiere Kerugoya. Bang' mano chieng' tarik 4 chal ka gima giluwore. Bang' chieng' tarik 3 koro an gi chieng' tarik 4 ma bende koro neno e gwenge mag Kisumo ji 14 noyudo hinyruok. Mano kinyalo paro masira ma bende notimore e gwenge mag Mamboleo. Bang'e chieng' tarik 14 nyakoro mgejuanga wach mar ringre ma bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed kilamo negi e kaunti ma Migori. Mano bang'a nitiere lori moro ma bende brege ge nochot
ji 11 notho nyakwarom Gajuanga chieng' tarik 14 e kaunti ma Migori. Bang'e chieng' tarik 16 ineno kanyo ka giwere mana gi ndalo 1 2 3. Chieng' tarik 16 ji 13 notho mane gwenge mag Mwatate. Mana bende e masira mar apaya. Chieng' tarik 17 nyakwarom Gajuanga ji 4 kendo nochako tho e gwenge mag Molo. Bang' mano bende koro masira ma bende notimore odiochieng' manyoro mano mar chieng' tarik 18 kama bende nyithindo 6 bende nolalo ngimagi. Mane masira mar apaya ma bende dotimore odiochieng' manyoro mane apaya mano e gwenge mag Delemea kochomo Buore Nairobi. Kanyo bende mago jomotho. Jomoyudo hinyruok bende thoth nikech odiochieng' manyoro bende kopogore kamna gi jopuonjre 6 ma bende notho. Nitiere jopuonjre mamoko kanyakla kod dereva mar garino ma bende noyudo masira. Aparo nyakwarom Gajuanga kaluwore kod kwan makamago. Kineno kana kwan makamago, mago ineno kaka gin kwan mang'eny. Magi gin ringre nyakwarom Gajuanga matho. Ringre ma koket kata mana piny en wach moro malit. Apani kwa dhi nyime kata mana gi twak makama, apani wamanye yore ma bende inyalo ked god, inyalo ga godo masiche makama, nikech koro wach masira makama biro lokore ka gima koro ken news anymore, nikech ka koro ilando pile pile ni masira timore en ang'o mok timre. Akina kachako kodi Collins kaka jariembo. Iparo ni un kaka derepe en ang'o, nikech derepe thothne en derepe bende makelo masira makamage. Yudo ka derepe moko the masira makamage, moko bende yudo hinyruok mak samoro ka niseyudo hinyruok makata riembo ok inyal. Samoro ichodo gimoro kata mana choki moro kata mana otur, ji mathoth bende yudo ka yudo lal. Ang'o ma inyalo tim mar mondo mi oga masiche makamage? Wach ma inyalo tim kanyo en collective responsibility. En wach mantiere kind jawuoth, to en wach mantiere kind driver, to en wach mantiere kind sirikal. Nikech jawuoth achiel ni ing'eni jawuoth kowuok kata Busia kucho koro biro Nairobi, tiyudo jawuoth wacho ni driver tumechelewa, hebu jaribu venye unaweza temane akinyalo mondo gari timang'o uchope in time adi e interview winjo dakno wuok cho in kaka dereva timango ka jawuoth onyisi kama oketo wi dereva gi weche moko manono. Koro an kaka driver, kaka ng'ama my profession mara, atemo mondo mi awuog kod jawuoth, anyise ni jawuoth beda mos, wabiro timang'o, wabiro chopo ngima wa maduong', lakini sa tok lich ahinya. Sa pod inyalo wuogi tajiri mari mondiki nyise ni gima kama omiya bro deko matin, lakini abi to kinyiso gi kamano jawuoth nyisi nang' nitie mawinjo but nitie ma koro kuwinji. Koro sirikal noseketonwa chike mag apaya ma jawuoth onego bed ni ong'e chike mag apaya gi. One speed limit momiwa 80 km per hour, but 80 km per hour no en speed maber ahinya. My an kaka driver can maintain that speed of 8 km per hour no maber. Nitie kuonde ma bendo nyiso ni kichopo ka to time ring speed mar 50. Koro mage gik mwatemo gine mondo wachope in time. Kawuok Busia nyaka ka onego bed na kawo seche 9 mondo mi achop ka, but kawuok Kisumu nyaka ane kid seche 7 gi seche 6:30 achopo ka mar mondo mi chop kata mana ka speed limit oketnu mano mar 80 km per hour. Bende gini nitiere kata mana gwenge moko mido ka ntiere gode ineno kanyo ko ketni speed limit mane bed ni dhi kata mana ken 40. Bende paro ni derepe luwo kata mana speed limit makamago. Wach machielo bende kidwoko mano bende en wach mar speed governor ma bende thoth nyamburko bende golo. Derepe mako golo, but wan to kwa gol wan kwa gol to speed chike mag ndarago ema dereva onego luw kabisa mondo mi weche mag masiche mag ndara otimre nade. Ngima en gima duong', ma sama ng'ato wito ngimane ok en wach malich maber. Kata ka ng'ato turo fuonde moro kaka driver atimo fuonda moro nyiso ni koro familia na ok dhi winjo maber, manyo dhi school dhi bedo mana oko, kata chiemo nyalo tamo gi magin. Ane jakel mkate wi mesa magitegemea. Koro sirikal bende okonywa konya nikech
ineno kata geche mwaringo gi wegi be ok los gi yo moro maber kinyise ni tielo rach to nyisi ni dhi duogi kitimo ang'o dhi duogi e kwa bodo nyoni tielo moro watim nada wagine ni kata tielo no bende nyalo mana cause accident nikech seche ma ok en balance maber ok en balance maber onyalo gari nyalo goli oko maketi e masira. Kamani nyacho Michael weche miliko makamago Collins benda paro ni weche mabende un bendo kadhe kuom ranyisi mana kaka Collins asewacho Michael kuom ranyisi kaka geche samoro ka maintenance mare pok otimne kata na service maber bende en gari minyalo mana wuok godo idhi tim godo wuoth mabor e Ramogi tidwaro bende ngima ni nitiere ka magi bende gin weche mabende consider ahinya e kinde thuolo masani mano bende kata mana kilose bende wach speed governor ni bende dwaro ni mar mondo milose seche ma bende driver golo speed governor mar mtoka dong'en wan kaka jowuoth nitie kaka ka driver samoro nyono matek tiwinjo ka speed governor gone tit to kogol to kibi winjo mago di wacha kar kanyo luore gi kembe kawuon kambi orido ni speed governor ok gol to gole nikech for example kaka wan kambi wa mar Sasalain en nitiere manager mang'iyo ni driver gari muwuok ong'iyo system no ringe kilometers mar mnade nyalore koro gone driver sime ni kanye dwa timore nade ikadho ga beach kata ikadho ga ariyo titimore nade idwoko piny to ing'iyo manuendo mondo kik accident otimre nade kik yudwa mane kambi mantie to nitiere yudo ka jok moko ok oketa ng'owa giwe drepe gi kamano wendo kod igolo kod okigolo chalre bora ni dhi kelo ng'owa tekni ikelo pesa koro kembe gi bonego rid wach mar ang'owa speed governor kato sirkal bi chon ne wantiere kadiere mane michuki nitie nokelo wach mar governor kendo polisi mag speed chon ne ng'eny ndara ma yudo ka nwang'iyo wakar ka ekeringo to bi kete wi ni kar ka onego binaringo 50 kar ka onego binaringo 80 kodi dhi adhiya kamano nyaka wang'i chopi to sani tiyudo ka sirkal bi tiyo timre nade gidok piny iyudo ka ng'ato ringa kaka otimo kaka ohero ang'eni seyo kata mana jopiny bende aneno kata mana ka orote ka seyo nitiere ne derepe to an ok abi seyo derepe kende an abiro seyo derepe tachaka ase jowuoth tachaka ase chike mag apaya ahinya nitiere gwenge mamoko ma kata signages mago mag yore bende koketi ndara bende karma ineno ka nitie ga ndara line moko ma white manego bende nitiere kuma ji mtoka makadho koni luwo makadho kocha bende luwo bende aparo ni bende onge Morris mana kanyalo winjo pachi kaluwore kod winjo kata mana kaka Michael gi Collins bende uloso ahinya kaluwore kod weche makamago nyaka sani kopogore kata mana gi seyo mag derepe mang'eni jopiny bende osebedo ka seyo gina ema samoro gikelo medruok ahinya mag masiche mag apaya aparo ni bende nyaka wase jowuoth sama jawuothino oting'e mtoka kacha dereva dhi riembo matek na winjo kanyo ka Collins na seyo kata mana moko kuom jowuoth ni jowuoth ema samoro nyiso dereva ni ring matek samoro bende dereva ringo matek jowuoth bende nego wuoye winjo ka dereva bende wiye wach kuom ranyisi masira manotimore Mwatate dereva bende na riembo mtoka komer weche makamaga kene de wache ang'o machielo ma bende wadwaro ni mondo walose na hinya kaluwore koda kata mana jowuoth wacho ni long distance to kata mana short distance nego bed ni ji twe seat belt akani koth nochako goji kanye ineno kata mana buore Nairobi town service vehicles ji adi metwe seat belt Sharon koth nochako jigoji nochako go andalo manwe wachako mbeko chike mag michuki kane michuki ne mi imigawo ma transport notiyo kendo notiyo maber kabisa to joma ng'eny nowacho ni gini ok nyal timre wan wawegi man wakwero ni gima michuki kelo no betimre to notimre sama awinjo ka dereva wacho ni nitie kambe ma ombeko chike mag governor to awinjo ka chunya bedo gi ilo nikech kembe gi governors gi gibedo certified
Kenya Bureau of Standard. Manu speed governor. Yes. To regulator man National Transport and Safety Authority. Niyo geche te mantie grid margi matiyo I apaya kai. Koro sama violation obede mar governor. To ngamo kongo ngeyo. NTSA. Geche ni regulator. To koro ka jogo kata ka gingiyo. Iyalo ko idoko officer mar NTSA gocho ni kambi ni ng'eni gecho makama idoko violate. Gingiyo ga to gigoga sim. Tango matimre. Ng'ato kodhi kuro to giwe una friendly gine to giwere kamano. To gino momiyo gimoluonge kanyo ogifanya ogitimang ogiloso. Kibiro wache jowuoth. Ing'eyo sani wan mokwongo jok matiyo modak e gwenge madhiga e gwenge mag Nyanza. Iyudo ka gin gihero giche madhi piyo. Iyudo ka nitie geche kanyo mating'o ji 11 to dhi mana Kisumo kata dhi mana Busia to gidwa gechego. Gidwa ringo gi geche mokwongo nigi insurance mag private. Gidwa ringo gi geche maongo speed governor. Gidwa ringo gi geche ma drivers gi oko yangi mondo oriemb geche mating'o jowuoth. To mago timbe makoro sani jowuoth osemako kabisa. Inyalo yudo ka kambi achiel dhano po okanyal yango kambino kae sani, lakini inyalo yudo ka dhano pong' kanyo opango line kam. To nitie kuonde moko ma geche oluwo chike maber, ma derepe obedo train ma riembo geche maber, to ni kanyo jowoko dwa dhi kanyo. Koro sama giseyoga derepe gi sami idwa riembo in jawuoth idwa donjo mtokani, ni dwa ringo gi mtokani. Isebedo piny binono ni dereva ni en experience mare mar riembo chal nade. Nikech jok makelo problem kabisa adier kuom adier mwawacho adier. Donjo wuotho konego bed ni nono ni dereva experience. Emomiyo onego bed ni gidhi e kambe mobedo established. Ng'ato ok nyal biro kanyo, ng'ato obiro kanyo gi gache matin, samoro odhi en gi function more dala, ni ng'ato koro biro na adwa ji 4 adhi Kisumu. To ini liekri ni jawuoth ni donji gar machal kamano. To mago timore kanyo ka gin gik matimre. Koro jawuoth kosetimo kamano, dereva kodhi bong'iele piny kucho, obro wacho ni obro chako wacho ni dereva ne rach. Koro omiyo wan jowuoth bende onego bed ni nonre wan wabro timo gidwa timo ang'o, nikech ka gibiro bende ni complain ni derepe riembo wasenyiso gimomiyo jogi behave kama wasenyiso gi. To onego bed ni koro gichako gikawo kuma wanyiso gi yono mondo gibende ging'e ni kara nitie gima achiel 2 3 monego bed nangi kapok atimo kapok aidho mtoka. Kapok aidho gari. To maintenance mar gari nikech an kaka jawuoth kadhi idho mtoka ke kata mana ka mtoka no en well maintained kata oyo. Emomiyo koro wan kaka koro union wabire. Nikech jogi osega bedo kaso gin mondo gidhi gi geche kata geche richo. To samineno ka dereva tamre dhi gi gari kamano, to dereva machielo bro kawo. Dong boka nikech ma mondo dereva bor Collins bro nyiso en gi Michael gibro nyiso ni gibede kiweyo to mane ipuko mogo. Wang'eyo kamano. Koro wabire nikech ang'o? Wadwaro mondo derepe gi kwaseketo gi karachiel. Bwanyiso gi ni koro kae ka ng'ato kawo gari bodhi go to initamre ni gari no rach. To koro kambi ne wadhi donjo ni kambi nikech ka kambi no oyie dereva ni odhi gi gari no timo to dereva osendiko maber nikech chik wacho ni dereva kapok ichako riembo gari ibedo gi checklist. Ing'iyo oil, ing'iyo otese mag ndara, insurance ti, ing'iyo mago derepe machon manong'i ka kinyalo penjo Michael ng'ani gibiro nyisi kama. To derepe masani gi en owuora kobiro to semoro gari. Tek ni mtoka nitiere gi. Mtoka nitie kanyo ok onyal kata donjo i petrol station mondo omed kata balance ginene muye gine itiende gari en mago ok onyal ok opar kata mago. Erokamano ahinya Collins, kapok ichako wuodh nyamburko kaka itimo wuodhe maboyo. En ang'o ming'e nyamburko kapok ichako wuoth? Bende itimo kata mana nonro mar nyamburko koso in kaka Morris wacho ni tek ni mafuta nitie? Wan wadhi. Yes, an kapok achako wuoth mar nyamburko kapod gari ni yard bay. Koro gima kwonga timo en adhi achako ni gari be nigi pi, to oil mar gari be ni sawa, to tiende be beyo,
to studs motwe tiende gari gin tiere te to seat belts na be mago gik mang'iyo ga ahinya to nitie gik ming'iyo gari mang'eny kata mana indicators lights mag gari gi brake lights go ing'iyo ni gari nitiere e yo makare kapok igolo gari kanyo. But an kama tiye anyalo puoyo jatenda matin ke jatenda no ok odwa neno ni golo gari ka gari rach kaka like kaka nyocha Busia ta biro ta ndiko nyiso ni tielo man tiego kana biro to timo ang'o no tuch omuoch koro adwaro tielo moro machielo donc ramna ko muoch benda ngini untiere gi spare wheels untiere gode nyamburu spare wheel but gari ringo gi tinda beach gari ko wuok piny ringo gi tinda beach koro samero tinda beach ni tielo achiel ko muoch titwe spare no koro ikawo mano muocha keng'iyo konyalo losore tilose konyalo losore titing'e kan tiro ne wuonwa nyisi ni timna replacement mondo awuoth gi gari yo moro makare. Ero kama na nyapuoch gi paka keni Michael ine en ang'o ming'iyo kapok ichako kata mana ng'wech kapok wako yo matin? An kadonje gari takwonga chako kod insurance. Kaseng'iyo ne insurance nani nikech ing'eni wich wil ga akwonga ng'iyo insurance to be kawuono to entie koso rumo kayudo ka entie tadonje engine acheck oil kasecheck oil tadonje tiende the same magi motimo mane gima timo nade matimo but katielo moro nitie man kod problem to wani go sim office direct nitielo moro karach to nitie ng'ama kelo nwa tielo tiketo ekawang' ibiro pango gari dhi kanye idhi tich mano ende gima neno ka korka kata service kambi waneno kuchunge saidi ang'eni Michael gi Collins unyalo bedo nutimo gik makamano to penjo ne dereva maneno wa bende ing'iyo nyamburko bende cheko ka nyamburko nini kama kare berkara ni dhi wuodhe maboyo kata mana wuodhe mantiere i town buora Nairobi ka kata mana kuom ranyisi mating mami Morris kuom ranyisi buora Nairobi ka town service anawacho ni kicha Nairobi town service ma timore buora Nairobi ka godhiambo ng'iye mtokni mantiere nderni mtokni chal ka gima kata mana maintenance service na pok gineno moko kata mana kose din ni kanyo kata mana kaka yawo dhot en wach moro matek mano ting mami yudo chiek makawuono kok manya korom gejwang haneno kanyo ka sang'weno seromo yiena mar mondo mako yueyo matin mane chendo mar mbaka oromo kaduogo gi mathoth ahinya kaluwore gi twak montiere godo ote magi biro bedo kasomo kik idhi mabor. Hakuna ndizi tamu duniani kama ndizi ya Ekegusi. Ndio maana Egisei FM station nambari 1 ya Mwenyegetinge tumekuandalia Egisei FM Matoke Festival, hafla ya kusherekea utamu wa ndizi ya Ekegusi, Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu katika soko la Kiumbu. Ndio ukutane watangazaji wa Egisei FM, wasanii na washikadau wengi. Tutapika, tutakula. Hey, mera waiter, ongeza ndizi ya Kisii hapa chap sarach. Hey, who is this? Who is written you? Who has written you here? Na kusakata densi, kosa uchekwe. Egesa FM. Ramogi Institute of Advanced Technology maidrere at Kisumu chiwo tiegruok ne courses engineering and business studies. Courses manyien machiwo ne tiegruok gin kaka nutrition and dietetics, single and group business courses, refrigerating and air conditioning, co-driving school. Inyalo ndikri gi min grade masima nas kadhi nyime ne courses mag diploma, deep lane kadhi nyime ne courses mag certificate, D-manas e penj mar KCPE ne courses mag artisan. Be wachiwo rang'eny mar tiegruok mag CBET level 4, level 5 kane domin grade ma deep lane kod rang'eny ma level 6 ne jalo mane domin grade ma C- kadhi nyime e penj mar KCPE. Ne mathoth limbui marwa kata yotole namba mar 07 92 97 0300.
رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 لا. Dari chapa zako zinakaaje? Akini zake ajabu ajabu. Damam ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyeumo kuona mara Raha Premium. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mimi wapidho maua greenhouse. Maua ni okudwa yamo maoko. Okudwa koth ni machwecha manyachwene. Egini waketo greenhouse mondo prevent bigo take. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Si unasema ni sherehe na itaki hasira. Hey, kumbuka school fees na rent zinakuja na hasira. Mazejo, mimi nakuomba, fanya budget yako fiti. Usikope juu ya sherehe. Tosheka na hiyo kiasi uko nayo. Najua sherehe ni gharama na life is for the living, but usifurahishe mbogi umie. Hizi streets hazina memory. Watakutoka. Dial *811 *446# to get watakutoka. Hakuna ndizi tamu duniani kama ndizi ya Ekeusi. Ndio maana Egisei FM station nambari 1 ya Mwenyegetinge tumekuandalia Egisei FM Matoke Festival, hafla ya kusherehekea utamu wa ndizi ya Ekeusi, Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu katika soko la Keumbu. Ndio ukutana watangazaji wa Egisei FM, wasanii na washikadau wengi. Tutapika, tutakula. Mera waiter, ongeza ndizi ya Kisii hapa chap chap sarat. Hey, who is this? Who is written you? What's written you here? Na kusakata densi, kosa uchekwe. Egesa FM. Nyakoro mgajwang machigni kende okang marare wadhi nyime gi chendo mar mbaka oromo kiny makawuono twak mabende wantiere godo en kaluwore gi medruok mag masiche mag apaya mabende oseneno e kind thuolo ma osekalo. Nyakoro mgajwang nyaka sani en ang'o monyalo timo mar gayo masiche mag apaya makamagi. Abiro bedo kasomo ote magi e kind thuolo manok. Gi sani kaka pile chendo mar mbaka oromo bende wajatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi ginyiso weche magiluwo kotenre nyaka mar mondo mi wawinj pach jopiny ahinya kaluwore gi thor wach ma wantiere godo. Gisani achiel kachiel e kaunti ma Migori ada tudra gi jafwambo marwa mane kaunti ma Migori George Juma. Okinyi makawuono chal mar fwambo nasekelo ni alama makende. Okinyi makawuono ibiro bed kitimone ringre 11 mabende doyudo masira mar apaya manobang' lori moro nochodo brege mage e kaunti ma Migori ma onego ji 11. Nyaka sani en alam mabende timore mane pautuke ma Migori. Juma kinyalo mana winja nyaka sani alam makamano sichopo kanye. Erokamano Sharon na winji makare kabende sama wuoyni antie alap no maduong' mar Migori Stadium kama bende chuny oganda ntiere kod lit sama bende nyaka sani koro ringre mag jogo manowito ngimagi masirano mar apaya manotimore e boma ma Migori tarik 8 mar dweni koro ikelo kae mondo koro timnegi alam kabende nyaka sama wuoyni waneno ka ringre maromo 4 osechopo kae kowuok e kar kano ringre kama bende geno ne nyaka sani ringre maromo 10 dhi chopo kae onego gibed 10 kod achiel kar kamano achiel yando seiki e juma moko
mokalo kabende giyo ni kawuono ringre 10 dhi kel ka mabende jogo dana mopogore opogore ma oting'o familia mag jogo manowito ngimagi osiepe kaachiel kod wede mamoko bende dhi chopo e nyasi machal koda mae mondo koro gilam ne chunjegi mag jogo manowito ngimagi e masira ma kochni mar apaya. En nyasi ma bende obagi kod kaunti ma Migori e kinde machuok mokalo yande ne kaunti ma Migori ne olando ni giketo omenda maromo $1 million mar jolo familia ma bende yando owito osiepe kaachiel kod anyuolagi e masira machal koda mae. Kabende nyasi ma kawuono ni igeno ne familia go duto bende jogi nowito ngimagi koro dhi chopo kae mondo koro yware. Adwa ni mondo utude achiel kachiel kod achiel kuom familia mag jogo mowito ngima mondo wang'e ni to e masira mar apaya ok en mana motime Migori ka kende. Waneno kod chieng' manyo nitie masira mar apaya e kinde mokalo machuok dhano osebedo ka wito ngimagi. En ang'o makel masira gi mag apaya? Tang'o mwanyalo timo kaka oganda mondo koro wageng' masira mag apaya gi mabende nyaka sani koro mayo oganda wedegi, mayo oganda osiepegi e piny Kenya mangima. Adwa ni chori machiegni ka mondo awuok ni machiegni. Adwa ni chakna gi nyingi tikona ni to iluongi ne ng'ato familia mari mane miwenye wito e masira machal koda mae to ngima osechalo nade nyaka nchi wito achiel kuom familia mari? An gi nyinga iluonga ni Samuel Odhiambo Migore kendo an achiel kuom joma ajali manotimore Migori ka owito wadgi. Owadwa no iluongo ni Jojo Miano kendo ok en gima yot ahinya ne familia ka giwito ng'atgi mane ok agi expect nikech en ng'ama pod tin mane ok wapano nego otho seche monego tono. Kendo wan kaka family wawinjo malit kabisa nikech oweyo joute mon adek ma pod tindo samoro ok wang'eyo ni to ngima biro chalo kodgi nade kaachiel gi nyithindo monego bed ni dhi skul. Omiyo adwa na wuo kaluwore gi weche mag masira matimore e Kenya kata matimore e counties magwa. Agi osebedo kaluwore nikech samoro iyudo ka nderni molosi ok osebedi kokete bumps mowinjore to seche moko bende iyudo ka derepe mariembo ok gi-obey the traffic rules. And da kwayo mondo mi jo Kenya okaw seriousness mar weche mag transport kata jo traffic nikech inyalo yudo adieri ka jo traffic ni e ndara to ichak yudo ka distance machiegni kodgi kanyo gari negeji. Magi gik mosebedo ka timore. Waseneno kata mana bang' mano ajali osetimore kata moro nyotimore Naivasha. Gin gik makuyo ji ahinya to gigeri gitimore nikech samoro jowoko okaw seriousness e weche mag transport. Onego bed ni joma rito ndara kata musika gi ndara onego bed ni ging'iyo rules mag ndara. Ka ng'ato riembo onego bed ni oriembo ka en ng'ama shoba ma ok omadho kata gimoro. Kendo sama ndara iriembe ji onego bed makini e ndara. Ndara be ok onego bed ni keto ji e bath nderni ka bede e bath ndara ni kata jomoko go ohala kaka wasebedo kwaneno e nderni ma Kenya kaeri. Ndara en kama onego bed ni obedo mana kama plain ma joma ko manyalo yudo thuolo mana mawuotho pe distance gi tiendegi. Koro miyo nadwa kwayo ni kaka migochwa ka waonge gi bypass en ndara achiel en highway achiel mo connect kodwa gi nchi majirani. To ka bet no onego bed ni iloso bypasses mang'eny Migori ka abot kata mana kuonde adek ma ka nderni olo gari madongo dongo maringo gi loko giluwo oko mar town to giwuok ka to gidonjo e main yod madhi kodwa e border mar Tanzania. To mago pok otimore nikech en ndara achiel tiyudo ka ndara ni be ma ji opong'o. Koro daher mondo akwa ni gima osebedo ka timore ni osebedo ka otimore to ok en gima ber nikech de jowa ka watwa de koro nderni mag maisha ji ok lal kamano. Omiyo wagombo ni mondo Migori kobed gi bypass adek kata ariyo manyalo yudo ka geche madongo koro ringo gi oko to ndeche ma nomose manyalo ringo ndara kaeri ka to ji bedo makini ni kata ka ng'ato wuotho ndara en be onego bed ni ong'e maisha ne owe wuotha ka ok ng'ado mbara to ok ong'i koni gi koni. Mano e gima duong' mosebedo kamiyo gige timore en mana about negligence mag jogewa mohusika gi weche mag transport e Kenya kaeri emomiyo tho mang'eny timore kamano. Awinjo kiwacho ni kaka Migori ka ntiere kaka johala mang'eny timo ohala e geng apaya. To in achiel kuom jatend johala matindo ay maber ni atendgi. Un usetime ang'o nikech ji wacho ni de masira dinche timre chieng' ma chieng' chiro de ok obedo mayot. Un usetime ang'o kaka jotelo e weche mag timo ohala e bath apaya? Erokamano ahinya nikech wasebedo kwawuoyo kata gi jogewa maloko e bath ndara ni ok en gima ber ahinya mondo ji oloke e ndara. En gima riski nikech saa magari nyalo luso control to biro nego ji. Omiyo kata sama wawuoyo ni wasebedo gi meetings ma wasewuoyo wadwa ni waklia ndara ma Migori ka mondo bed ni en ndara kende kata mana geche ma drop ji kata ma pick ji kata moko mabedo parking onego bed ni gibedo gi designated areas monego bed ni keto gi mondo ndara donga ne ndara magari maringeno kata kiwuoth Migori ka iri kiae bridge kata mana kia loka koni tinyalo neno ka gino nyalo neno nyaka kal kata mana college ka ndara ler. Mano nyalo konyo ji moloyo nikech ka ji ok nyal bedo ni gin be ging'e maisha maggi to pod tho ma kama gibiro bedo. But wasekawo efforts mondo mi wa clear everybody mondo wuog e ndara. Ng'ato ok bi yiene mondo olok e ndara. Wan kaka joma ochung' ne johala nya wasewuoyo gi various stakeholders mohusika gi weche mag transport ni ndara onego gol kabisa mondo dong' ndara kende ni geche maringe kende. Momiyo ka ng'ato wuotho to nyalo neno ka en gima bere clear. Erokamano mano
Migori bende nachiel kuom jogo ma owito familia margi mase manyotime e kaunti ni ma Migori ka bende nyaka sama wen chwo katend piny owacho mar kaunti be bench oselieko ne gintie kod chenro mar ng'e jogo matimo ohala e genga pa mduol mowuok Migori ka ochomo Isebania mondo gol gin nikech iwacho ni masira makal kamoro de timre kaka chieng' chiro chieng' wuok kata tich abich ogan mathoth do wito ngimagi ka bende kidhi e boma ma Migori to ahinya tie olalo mduol ma Migori tie oganda mathoth matimo ohala e tie genga pa ni ka bende iwacho ni ber ka koro joma chal koda mag ngimagi nitiere kamarach ka masira machal koda ma otimre kendo idwaro ni mondo koro piny owacho mar kaunti okaw okang' makar mano ni apaya no maduong' no koro keto bedo maler mondo koro masira machal koda ma kik chak yudre e kinde mabiro koro pod wago tach ka kambe warito alama machal koda ma mobiro mi mathoth ka otere kod alam ni mawuok e alap maduong' ma Migori. Yes. Jo Juma mana kapok awe idhi akeni ting' en mar sirikand kaunti ma Migori ahinya ting' mar osuptal kanyakla kod ting' mar riko akeni en wach mabende sefuono koso ten piny owacho mar kaunti ma Migori juma mokalo nwa loso kod jalup governor e kaunti ma Migori Joseph Mairi obede ne oyango ne piny owacho mar kaunti ma Migori oketo omenda maromo $1,000,000 ma idhi jolgo familia gi mabende nyaka sani koro wito jowetegi ka bende piny owacho bende ne olero ni jogo bende ne oyudo hinyruok mopogore opogore bende nitie osiptende bende gidhi kawo ting' mar wechego mag thieth ka bende machiel kuom bende koro wang'iyo ni to odhi chopo nade familia gi bende singo machal koda mae bende ochopo to jogo mantie osiptal bende singo machal koda mae odhi ochopo e giko mar chenro machal koda mae kuwuok e kaunti ma Migori kwa dwa teri achiel kachiel nyaka e kaunti no ma Homa Bay kama bende nyawado Ali Abich koro dhi mi mathoth kawuok e kaunti no. Erokamano ahinya Joma ka iwuok e kaunti ma Migori wabiro achiel kachiel bus park ma Homa Bay kaendi e kaunti ma Homa Bay kama wadwa dhi kaluwore kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV kinye ma kawuono kwang'iyo medruok mag masiche mag apaya e thoth gwenge ma pacho kaendi gi kaendi abago twak kod moko kuom derepe kaachiel kod jogo eko mantiere sekta mar matatu e apeni mopogore opogore mantiere e kaunti ma Homa Bay kaendi ma wadago mbaka ni to ere gigo eko mosemedo masiche mag apaya e thoth gwenge ma pacho kaendi to gin riekni mage kata okenge minyalo go e neno ni masiche mag apaya ma osene ka medore mokalo e pacho kaendi odok piny mondo ngima jowuoth kaachiel kod jogo eko matiyo kod apaya obed makare e pacho kaendi kinde ma gin e yore mag wuoth kaachiel kod jogo eko ma bende timo ohendegi mopogore opogore e geng apaya ma bende okiewo kuonde ma geche osebedo kaluwo achiel kachiel an ka kod achiel kuom derepe ma tiye ruts mopogore ma be kaendi ibiro chawo gi nyingi ting'iswa ne kaka achiel kuom derepe ma be kaendi gin ang'o gini moparo ni osemedo masiche mag apaya e thoth gwenge ma pacho kaendi to en ang'o minyalo tim mar konyo duoko piny masiche ma kamagi machiegni. Hello, an mawuoyo an Jared Okumu Kamwai an achiel kuom derepe man Homa Bay atiye route mar Mbeta Homa Bay route wan kaka jo Homa Bay ka wang'iyo gini matut waneno ni keche mang'eny keche moseketowa wabedo gi liet mamalo omiyo kata return wegi geche momiyowa geche dwaro mondo wago return to kaluwore kaka kech chachamowa biro chuni driver mondo iriemb matek nikech kawuono miyude omiyo mae ma cost the main mar accident bedo cost gi wegi geche madwaro return mar ariyo waneno ne tich mar NTSA eto en ang'o nikech waneno kaka luwore kaka ketno body mar NTSA ni ok wane ka gino reduce accident kech ka NTSA ni mbele kacha gi yuare gi depe kabisa kendo yudo ka depe ringo helter skelterly koni gi koni kaluwore gi mano aneno ne kata jobodi mar jo NTSA be nyaka gibed trend mondo ging'e ni tere kaka ginyalo handle jogo matiyo gi geche mag transport keche jagari mar transport oting'o ji kata kinene ok owinjore bed ni kama ineneno to in ilokri mana dui mar ilawe ma samoro gin magi cause the main accident mag geche moko kaluwore gi mano mar adek aneno ni kaka kech ng'eny jo sirikal oyie mondo okawnwa precautions mondo ong'i kaka nyalo konyowa keche momiyo watimo ma jothurwa an awuon kanene main accident mar ndara sani timore ne keche mang'eny sirikal oneno ka nyalo reduce ngima masani mondo dog chien mondo wan bende teche momiyowa gari mondo miwa kwe mondo wadiembi king'e ni ya kumidhiyeno accident nitie to kik odwar accident return mamalo mabiro miyo chuno driver mondo riemb matek mar adek age be nyaka wang'i age limit nikech wang'iyo nyithindo mago geche pinygi gin nyithindo ma under 18 to 30 years wang'iyo ni age be nyaka ng'i mondo mi nyathi obed trained kabisa mondo mi en owuon no obed kong'e ni gimoriembo no oriembo gari mar public service vehicle oriti ngima ji
oriti ngimane mondo mi wan mobegi mondo accident odog piny mondo ngima obed maber. Eru kamano. Kapok awe adhi kuom ngamachielo, ere pimane ere gimomiyo wacho ere kaka itudo wach kech god accident miwacho ni ng'eny biro ng'eny kiwacho ni thoth yudore poneno ka wege geche moriembo keto gi liete ma samoro miyo accident bedo mang'eny. Ere kaka ma biro? Yes, Mr. Beach. Kaluwore gi ma, ing'eyo ni kidenyo to miyi gari mondo idhi meny, to driver wuon gari be samoro dwaro siling 5,000. Nyaka ariyo matek mondo ayud return mamalo mondo ang' amiye an bende ayudi. Ma mamiyo aneno ne gini mamedo ke accident bedo mamalo. Kech kane wuon gari mito kodi ni ane gari amiyi, the man pesi kel. Hadiri kaka dwaro return kuny mar siling kata 5,000. To ibenyi idenyo kabisa ne idhi rundi, itim gik mamoko office bende wan go koni gi koni. Ya jodala wanyako warie matek mondo wa cover, wayudie matin wuon gari be ang' amiyi. Ma mamiyo aneno ni ma kelo miyo kech miyo wa problem mamiyo wabedo kod accident. Erokamano ahinya. Sharon bende an kako achiel kuom derepe ibiro nyiso ni to nyingi ng'ato itie route mane to en ang'o mineno ka miyo masiche mag apaya medore e kor gwenge ma pacho kaendi? Erokamano, an nyinga Didan Odero Bola, arimbe route ma Migori Kisumu, kendo kaka lore penyo penja gik ma kelo accident en haraka mar drepe wetewa. Omiyo akwayo drepe wetewa ni ka giyie to gibedo haraka ka gari moro ambele tim calculation maber sama idwa timo overtaking. Nikech en ma osebedo kokelo ga ajali ahinya nikech ng'ato okoko kwan maber seche ma geche gari moro ambele to moro bende odwa nokal dwaro tim calculation maber eka kokalo gari machielo to nyalo miyo okokos accident mondo kik rom head on collision. Kaka achiel kuom derepe mariembo geche ma ting'o jowuoth iwacho ni tiyo Migori Kisumu, waneno ka Nissan ma ting'o jowuoth onego bed ni ting'o ji 14 to aneno ka thoth kaka derepe uting'o ji mang'eny makalo tong' mino kaka Nissan monego bed ni ting'o ji 14 gi nyaka ji 21 ma bende gino ma samoro miyo wuoth bedo matek mabedo kod kelo accident e yore ma itiyogo kaendi. Bende neno ka un kaka derepe un kod thuolo maneno ni mana namba monego bed ni uting'o kende muting'o moko uting'o namba mokalo tong' manyalo miyo pek bede wuoth. Erokamano, chandruok mantie momiyo wating'o ji mang'eny en niya ni garama mar barabara osebedo mamalo ahinya. Nikech no ka juok osedhi malo ma kaunti achiel inyal juogi kata mana ding'wen. Kendo ka donjo kaunti machielo juogi kata dibich. Kinyaka donjo kaunti machielo jak duogi kata gichopo kumidhiye to pesa juok kende osegi kata 1,000 gi wiye. Polis bende ok ti kodo maber. Seche moko wanyalo bedo barabara kata gari ber. To uda mano mondo gikaw kumi pesa ma makelo garama mar miyo ka ng'ato oting'o ji mang'eny eko nyalo yudo gimambi chiemo onyadhigo ot kaachiel kod wuon gari bende pesa. Mar adek en ni fuel bende ni malo malich miwuoro ma ka itiyo okinya godhiambo to pesa ma fuel kene kawo ng'eny marach omiyo samoro chunowa ni wating'o kamano ka dang' wa meet expenses to kogiting'o mang'eny to ng'e maler ni wuon gari dhi nono kato in bende idhi ot nono to moro imbi nigi jomipidho. Gin yore mage ma onego bed ni jogo matiyo e sekta mar wuoth timo kaachiel kod sirikal konyo duoko piny masiche mag apaya masani koro mayo wede kod ji mathoth wede gi kaluwore kod masiche mag apaya ma osebedo ka neno apeyni mopogore pacho ka? Achiel en ni juogono oket piny ma kaunti achiel kisejuogo to onego bed ni kama chako ikale kendo kama ikale kendo koro juogi kaunti achiel ok nyal juogi di beach e achiel mano ma trip achiel kende kendo kuduogo bende kamano. Polis bende digi ler kendo gitiga diera mondo mi ka gine barabara to kaka doge makosa to ok gigere go ni giran mo gimaki. Erokamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom jagono mantiere sekta mar buses stage ma Homabay ka ibochago gi nyingi tigiswa ni kaka jalno mero mosebedo e sekta mar buses ma wuotho okenge maboyo ka wuok Homabay kaka dhi kuonde maboyo, gin ang'o gini mineno ka kelo masiche mag apaya to ere kaka inyalo konygi e duoko gi chien? Yes, nyinga iluongo ni James Okoth Adingo, an e Nairobi Mombasa Homabay Bus Park. Gima aneno kamiyo accident timore mang'eny en ni chik mane sirikal oketo ok tiyo maler. Nade speed governor kawuono ng'eny geche onge kode. Kawuono ng'eny geche onge speed governor. Iyudo ka speed governor nitiere gari to switch nitiere manyalo switch ma gari ringa kaka ok owinjore okalo speed mowinjore oringo godo. Yes, mar ariyo en ni county achiel kaka wan e county ma Homabay kochak juogi Kindu tijuogi Homabay tidwa juogi Rodi tijuogi Ndhiwa. Magi gik makelo
jo drepe bedo kod tama mar ting'o ji mang'eny nikech polis be nie sechego kaluwore kaka jowadwa osewuoyo. Koro sirikal mondo okonywa chik mane giketo mar speed governor mondo guro bed motegno kato ging'inwa wach mar juok bende ni kisejuog Homa Bay bus park to winjo bed ni rodi kori kala kala kata ndiwa kori kala kala ma ok ijuogi mondo tama obed maonge kech garama e uje udi ka emomiyo tama nitie ji nigi school fee kech ng'eny e piny jirundo mane kaka nene. Iwacho wach mar speed governor to nitiere ng'ur moko mosebedo ni nitie geche ma iketo speed governor to we geche go eko kata derepe ma omi thuolo mar tiyo kod geche gi eki gologi ka migepe mane oketogi ok ong'eyo. Okang'e ni ma tinyalo wacho ang'o nikech ma bende osemiyo geche ringo mokalo tong' kendo kelo accident e pacho kaendi. Mana kaka asewacho ni chikno owinjo bed ni otiyo motegno nikech gimamiyo dereva ang' ni gol speed governor kata wuon gari ang' nogol geche osebedo mang'eny to jowuoth osebedo manok kulingana kod garama to an dereba adwaro kondakta bende dwaro wuon gari bende dwaro gari no bende dwaro nikech timore service koro bro chuno ni mondo ayud pesa mapog gi gigi te nyaka aket tienda bed matek gacha nyaka aket gari manyalo ringo matek maka jowuoth ne to koni an gari cha madhi speed tadwaro kech jowuoth bende osebedo gi liet gin gidwaro gari mani garaka odwande ko kawo gari to dakika abich osechopo kama entiere ka an speed governor geche kala kala ok adhi tiyo. Kapok awe mapenjo mogik anyalo penjo ni wan kod migawo mochune ng'iyo yore mag wuoth makare wang' apaya NTSA. Waseneno ka samoro gitimo crackdown kata gibede apaya mar neno ni derepe kaachiel kod geche mating'o jowuoth oluwo chikego eko madwarore to sama gibiro apaya kamaendi ok ang'e ni kaka un jogo eko mantie sekta mar matatu kod sekta mar bas e Homa Bay kaendi gin ang'o ma onego bed ni NTSA timo ma opogore gi magisebedo ka gitimo chien mar ng'iyo ni to tijegi magitimo odhi makare mar duoko piny chandruoge ma samoro matatu nyalo bedo go mamiyo accident timore yo. Jo NTSA kaka sekta mar sirikal en mana kaka asewacho ni speed governor owinjo bed ni ging'iyo ni to speed governor gari nitie godo kaeto owinjo ging'i ni to gari oting'o capacity midwaro kaeto owinjo ging'e ni to kaka gin part mar sirikal owinjo ging'e to sama adhi dwa ting'o capacity midwaro ni bende adhi gowo e yo maber ba adhi yudo pesa makane gari kata mar wuon gari kata mwadhi chamo an kod conductor gi joga nikech samoro nyalo ridna to adhi ot nono kaka nawuok kaka dok mano koro achalo ng'ama otiyo nono koro owinjo ging'i koni gi koni ging'i sekta margi mar speed governor ging'i sekta marwa kaka dreve matiyo gi sekta mar matatu mondo gikonywa. Yes. Erokamano ahinya Sharon, mano ne wan achiel kachiel kod moko kuom derepe kaachiel kod jogo eko manie sekta mar nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Homa Bay kaendi kiwinjo kawuok kuom giwegi gigo eko magineno ni samoro miyo masiche mag apaya medo nya e kor gwenge ma pacho kaendi kod dwaro ma gin go kaluwore kod neno ni migepe mag piny owacho anya to NTSA ma ochung' ne wuoth makare wang' apaya gidwa ni mondo orid ahinya pedha ma gisebedo ka gitimo mar neno ni derepe maketho chike mag apaya okawnigi okang' kod bende neno ni derepe bende obedo kolony makare ma neno ni gikonyo e duoko piny masiche mathoth mosebedo kamayo familia mathoth wedegi e kor gwenge ma pacho kaendi. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich winje yo makare kendo erokamano ahinya kuom bagonwa TWAK e kaunti ma Migori kaunti mano ma Homa Bay kaluwore gi thor wach ma bende ne wantiere godo. Nyaka Ramogi jwang' vidio kanyo moko kuom derepe moko kuom jowuoth ma bende loso ahinya kaluwore kod thor wachwa mar odiochieng' ma kawuono ote kata mana thothgi ma bende iwinjo kata mana ka jopiny sumo kanyakla kod derepe ma bende loso kanyo gin mana ote ma bende derepe ma bende nitiere ka mana Michael gi Collins bende osebedo ka sundonwa kwa dhi nyime gi chenro. Kwa mano kapok adhi ir welo ma bende antiere godo in kaka japiny bende aseneno kanyo kipenja ni daka some ote sa osechopo mar somo ote abiro bedo ka somo gi achiel kachiel mane wang' jowi kanyo mana ka nyalo konya somo ote mokwongo en mar Jaki Nyarmodi. Jaki wacho ni accidents omedo betie sana geng'o accidents dwaro gigi mokwongo joriembo owedhi ng'wech mokalo tong the way what happened to speed governors mano penjo kapok wuotho chakore dereba nyaka ng'e condition mar gari check on brakes and engines mogik obila mako 50 bob ka ok odewo ng'iyo ka dereba is qualified or not onego make. Haya mano ote kanyo mar Jaki. Ote machielo overspeeding is the key thing here. Cars roads moko are very narrow yawa like Migori road jondara umede yaro nderni ma at least nyalo bedo gi 3 lanes katina mano paro kanyo mar janeno marwa. Ogonji iwacho ni inogonji kiwuok Nyakach seche moko nyalo seyo derepe moko kochope stage to kaw gari miya jowetegi makata onge DL
mano driving license, mano nyalo kelo wach. Erokamano ahinya. Apani mano bende en seyo kanyo ne derepe. Odhis jasidindi. Iwacho ni nyoro nyan dala to gima naneno marach en rogue overtaking. Kanyo overtaking bende nitiere wach bende bano kelo masira mano timore odiochieng' manyoro e gwenge mag Delemea. Ibrahim Onyango iwacho ni anachako gi bedo conductor eka bedo driver mar matatu. To gisani kama wasechope ne TWAK ok bir konyowa, to gima biro konyowa en puonjo drivers mondo gi take advantages, ging'e advantages kata disadvantages sama giriembo. Paro maliw kanyo. Jano moro mabende somo paro iwacho ni target moketi ne derepe ni malo sana. Gidwaro pesa mang'eny, sana gari komaki ok gidwa ng'eyo gari kokethore, bende ok gidwar ng'eyo koro tek. Akeni kama ne ote mogik usuntiere ote machielo. Ote machielo mabende biro somo mogik, halo Ramogi TV, masiche apaya osekelo chandruok ne familia mathoth. To wakoni warit chike mag apaya mondo wakonya ngima duto. Apane chike mag apaya nyakor mga juang emaneno ka joneno magwa mathoth bende osebedo kalusi. Mana ka kilo wetu wak Michael Collins gi Morris wachak kodi. Ineno ote jopiny bende riek ging'eyo gigi. Emani samoro bende ging'eyo to bende ok gisom ka paro maka magi derepe ma bende oting'o gi. Kuom ranyisi mar overtaking. Overtaking osedore ni en mokelo masiche mathoth. Collins gi Michael biro nyiso wa overtaking kaka gitimo, mano kaluwore gi long distance kaka gitimo. Overtaking gi wach squad. Rami dereva ngine nigi pesa ne to koro ja squad ni bende dwa loso pesa ne to ja squad ni onge gi driving license. Mana pachi mapiyo piyo. Mago to gin gik matimre, gima ber ni jogi onge gima timre. To koro gima onego bed ni watimo kae, nwang'iyo maber mwanyalo gayo go weche gi nikech kisomo pes kisomo pach jo neno kae idwa neno gi ng'eyo gin gi lony. Koro lony ma gin gono mondo gibe gikonye kuma ginyalo konyo mondo wane kaka wanyalo reso wache masiche mag apaya. Kar overtaking, Collins gi Michael biro winjo pachi. Donga chaka ne gi Michael. Kar overtaking utimo nang'o? Kuom ranyisi masira mano timore odiochieng' manyoro kaluwore gi obila. Koso winje kaka obila e kaunti ma Naivasha no, e kaunti mano Nakuru, e gwenge mag Naivasha no loso odiochieng' manyoro. Mana ka inyalo mana ketnwa obila no loso odiochieng' manyoro bang' masira mano timore gwenge mag Naivasha, kama bende jopuonjre 6 no wito ngimagi. Wawinjo ne kaka no loso monde kapok awinjo pach Collins gi Michael. To overtake a long fleet of vehicles near the Delamere part of the road, when unfortunately another lorry was coming from the Nairobi General direction. It was hit on the side and it flew several meters and landed in a ditch. The scene, 5 bodies, unfortunately, were collected. These are all students, girls. The remaining, the survivors, were rushed to Naivasha Sub-County Hospital. Kwa Ramogi juang mano bile county mana Nakuru kabende na chiwo wach kata mana report mano mar thoe mabende no neno odiochieng' manyoro. Nyakasanya kwa Ramogi juang kata mana kaluwore kod paro mabende osomo kachako kod Michael bende koro derepe iseyo overtaking ni itimo yu machalo nade. In ki overtake titimo nade nikech overtaking tang'e ochuno donge tutimo nade? Mana overtaking nyaking'e to mbele ni chal nade. Kumidhiani ochal nade. To kineno ka gari midwa overtake ni moko nitiere mako neno kisegolo wi to medo speed. Maka koro ichopo gi e kore koko ketika. To moro be samacha charo timo nade ni machiegni. Kaka ikonyongi. Emomiyo ema kelo wach moro ni accident otimore. To moko be nitiere drepe matimo poor overtaking. Oneno ni gari oyonge gi ng'wech to keto wuora ndara to gari cha betimore nade bebiro koro omiyo ginego gaji poor overtaking nitie drepe matimo. Kar overtaking ni Collins di wach nang'o mae mosedore ni kelo masiche mag apaya, medruok mag masiche mag apaya. Dereva nena ni en tiere e line jam ni ka to neno ka nitiere line manego bed ni mtokni ma malo ka dhi piny onge ng'ato to ko kawo nafas mar overtake. Itime nade?
Sharon, overtaking dwani ka in driver ting'e ni gari midwa overtake oringi speed maromo nade. To gari mabiro cha en bende nyaka ng'e ni en gari aina mane sami overtake. To gachi ma iriembo ni en gi power maromo nade mibiro overtake safely ma ji ok ohinyore to gari bende ok ohinyore. To nderni ma wantie godo sani sirikal osetemo maber, nderni to ok rach ahinya, to mak mana gima nawinjo ka driver wadwa moro wuoyo e Nyakalondo ni nderni to nego yaw. Adier man kende nderni nego yaw kaka highway mawuok awuoka Kisumu nyaka Nairobi to connect Nairobi gi Mombasa. En highway masani ka sirikal nyalo tem giket no beda highway malach ahinya nikech deny mag apaya gi bende kelo kata mana medruok mag accidents kata mana masiche mag apaya kamano. Koro kata kandara kama wantie ni tidrepe moko ma ok gibe ahinya odwa no overtake nyaka gi wrong side to ndara to en achiel mago bende kelo accidents. Kapa no overtaking bende kwa ng'eyo ntiere overtaking on the wrong side koro nyalo bedo on the right donge ki overtake ne bende overtake on the left donge overtake gi the right overtake on the right on the left aya koro wach mantiere ka bende ni overtaking kaka to overtake bende ng'ere kata mna kuonde ma overtake nikech olalo moko bende ntiere mag bridges maka samoro overtake to bende is someone allowed to overtake in the bridge kweli on the bridge donge okay allowed mana kanya winjo pachi en mania gima kelo gina ahinya accident iyudo ka drepe ma junior ema koski nikech driver ma junior umie gari to odwa no compete gi ng'at ma riembo pile to kia ni ndara ni chal nade kabila manyo timore na Naivasha ni kar ka chingene en kuma plane kacha kuma plane mineno ni macha gima kama nikech kuma no timore bridge moni mbele bridge moni kar kanyo endo to ko ng'eni bridge nitie ang'o ni kar kacha koro speed mar kar kacha bing'eni ma trende donjogo ko wuogo maimayo ema trende donjogo to ko ng'eni trailer timore nade dhi donjo kar kacha cha to kar kanyo bi bridge nitiere kore ma ka wang'o chako no overtake to yuro ka kumonya dhi koro onge makoro nyiso ni derepe nyaka bende ng'e yore ma bende gitiyo godo onego ng'e yore ma ginyalo tiyogo emane Muris temo wacho cha ne we kembe bonego ng'iye ni driver mane mindiko ing'e ni sani gima timore inyayudo ni kaka kembegi ing'iewo gari kiseng'iewo gari to kedwa ni kambo mi driver ibiro kod nyathi owadu mapok okia gimoro amora ema kos gigi nikech kata nyathi owadu acha notieko sikul koro we ameka to onge tich to kia ndara king'iyo kata accident manyo timore nyoro kata mosetimore gi kinono gi tiwinja ni driver nosiriembo ka kanyo higa marom nade kata dweche marom nade kata jumbe marom nade gine magi kos gigi giwe drepe machon man piny to gikaw drepe gi magitime nade maging'eyo ema tieko ji ndara en wach moro malit nikech apani kata mna ken wuodhe maboyo kuom ranyisi bende nego ng'iye kata mna jok manigi lony mano kaluwore kod riembo e ndara ahinya kuom higni ma bende ing'iyo Muris kaka network ma kama seyo bende nika ahinya ne derepe jok ma giting'o mbele dereva dichigo story kar ming'i kako riembo yo mano bende seyo moro machielo makia Collins ki Michael bro bedo ka sondoni kata kamano in nyisa jok miting'o mbele gi bende samoro mano mag jok miting'o nyalo bedo factor to kaka gima ber ni kawuono biro gi derepe ma experienced kiyudo dereva ma nigi experience maber to ok nyal ting'o ng'ama miyo mbele ohero ting'o ng'ama dichuo ma gibiro dhi ka gigogo mbaka nikech ng'ama miyo joma miyo onge mbaka gin gi mbaka lakini gin gi nyalo distract driver ng'en sama driver ringo to chako paro tiki gima nyalo bire pache kaka watie kete kanyo nikech nitie paro moro manyalo bire pach driver to pach driver koro wuok kuma riembo concentration mar riembo ni koro chako concentrating ama dengini samoro it's out of their control nikech kuom ranyisi Collins gi Michael ka ono tingo ji an kadhi ang'ado gari dongo miya nafas modong
to komia mbele atimna momi anyisi ni derepe mang'eny wacho ni kata jok mang'ado city office kik uketna ng'ama nyadendi mbele kanyo giwacho kamano anasene no derepe mang'eny Collins ni bonyiso waka kinyo derepe kinyo geche madhi Lower Eastern inyalo do ka derepe ka geche go mbele ok ting' ng'ato koting'o ng'ato kanyo to ting'o mano siepne magidhigo ka gigo mbaka to ginyalo timo gimoro amora mbele kanyo king'iyo geche madhi Kayole sano geche madhi Kayole mbele kanyo ogitinga ogithor ting'o ng'ato oyuma makidhi ni dhi yawo dhot ni dwa donje to gikwere ni kanyo pong tinyalo ka gari no nyalo dhi kamano nyaka Kayole maongo ng'amo bet mbele kanyo koro derepe miwinjo ka derepe makoro .com gi ema gin gihero nyidendi gihero jok maginene koro samoro yudo ka koro en mit ber moneno en koting'o ng'ama nyadendi mbele kanyo mondo gidhigo yani koro kendo kama oseting'o nyadendi kaka kodwa riembo mtoka kaka koro yani koro dwa neno en koro en gi experience mondo nyadendi ni ong'e ni ng'ani mondo tang'ne kaka ong'e riembo mtoka to kara onge gimong'ere wawinje kuom dereve mantiere gi lony Collins wach ma kama dwacha kanyo to ok en wach moro mapek ahinya jawuoth en jawuoth to gimana akwayo ni weg kembe kata gindiko derepe tindiko ng'at moro ma machua ni wach no kaka wan sani koro higni ma wantiego ng'eny ahinya ndara ka ma kata in ka ibiro ni mondo koro wadhi Busia kata ibedo mana batha kanyo onge wach moro malich ahinya but nyaka ikipa busy gi mbaka makoro ng'ato kobedo mbele te obedo mbaka maber ng'aloso mbaka mbaka ugoga mbaka ma general ok ugoye kendi ji ariyo kend mbele ka ji bedo ji adek ng'at man titu kelo mbaka dimi kelo mbaka mondo dereva ochangamuka kik gininda kanyo kik gininda kanyo samoro riembo gari maonge redio kaka an gacha redio onge nyaka iketa gi mbaka mane ka ambe achangamuka endara ka wiya tiyo wichiemo kamano Michael imbi ketigi mbaka kosin koro redio makonyi ka ya ing'e ni long distance ka onge ng'ama wuoyo bathi to redio biongego to nindo wang' ni teri obvious wang' ni teri nikech kumudhi e bor ing'e ni kiwuok ka kidhi Kisumu kapok ichopo kata mana kiko ni gari ng'ata chiel ting'e ni kidong kini ng'ata chiel imbe nyaka wang' nindo mondo timinade ndio teri kore momiyo ng'ama bedo mbele ka omi dwaro derepe mamachua matinogi obro yudo nyadendi moro ka pache ukete ang'owa uketo kuom nyadendi ni ndara ukone kian aketo ng'ama dichuo mbele mang'eyo ng'e ni wasetie ndani mang'eny wang'eyo jok ma jombaka maketo ng'adi chuo ma jambaka mabe ka ng'e ni to mawang' na chopa Kisumu maber to nyidendegi iwuogo kar ka kichopa Limuru to sechako yuore kuomi osechako yuore kuomi omiyo wang' imbi lose control oyuore kuomi nonindo koso of course onindo owuondre nonindo ok nonindo otemi omiyo wadwaro ng'ama dichuo ema mondo bede batha kama otimorega mano wach malich ahinya koro nyakwara Ramogi jwang' kiny nyadendi wega keto uru derepe gi tembe moko maonge donge kaka mano wadhi e kaunti ma Kisumu wawinja neni oganda e kaunti ma Kisumu to wachang'o ahinya nyaka luwore gi Gayo masiche mag apaya waseneno ka ajali mang'eny timore ma piny maru pile pile nyaka wawini ji 8 ji 10 tho ji 2 tho wakwayo ogandawa ma jo Kenya mondo mi ji odok kuom Nyasaye chal na ka gima ji oseweyo Nyasaye ji odok lamo Satan ma chalo gima remb dhano chwir mang'eny kintie misengini moko ma itimo gi remb dhano mar ariyo bende omedo kwayo mondo mi polise wa bende mondo mi oti tich maber giwe ka wasoya ahinya ok ging'i safety mag abiria bende kinde machon ne waneno ka crackdown timore to ne ng'iyo ng'ama otiyo safety belt to mago tinde onge ne ng'iyo ng'ama obedo sambasa sani king'iyo kata geche ma sani wayudo kata ne sani omed nyaka bao mopa ji wuotho kadiyore omiyo to polise to dich mana gi kawo siling 100 siling 50 e ndara wakwa ni polise oti tijegi to kaka wajo Nyasaye
wakwa jodolo madongo dongo mondo waduto tetene jo Kenya te wadhi e wi chongwa. Ng'ata mariembo ibedo wang'o wadu nikech drepegi gi overspeed mang'eny ma ok inyal konyo to gi overtaking. Kata gokinyi sani do ka ng'ato jagari overtake wadgi, ja Nissan, ja lori bedo overtake ja pikipiki, koro overtaking ng'eny serious mogwenyore. Koro mi wandwa kuwa ni ji oritre barabara nikech sani jo Kenya bende medre wang'eny. Sani endi koro dakteche ogomo kaka nyalo timore onge, jotuo biro to kaka nyalo konygi onge. Sani dakteche wak ni dweche 3 konywa uru nikech jotuo dhi medo tho, jo Kenya dhi medo hinyore. Koro wakwayo ne kapo nono ni sirikal ibro loki kata bede ne ntiere chenro moro moket ma nyalo loso wang'a yore kata wenge apaya mondo mi obed maber, mondo mi mano mondo timre mapiyo nikech waluoro thoe mang'eny gi remo mang'eny matimore e apaya mopogore e thurwa ka. Nyakor mga joma mago gin pach jodak e kaunti ma Kisumu ahinya nyaka luwore gi thor wach ma wantiere. Kinde thuolo mar dakika 15 modong' ne ting'en mar nyakor mga jong ahinya ote ma bende diher mar mondo mi derepe mantiere godo ka odwoki. Bende antiere ka gi jagoro maduong' mano mar riwruok mar jomatatu bende antiere godo ka mar mondo mi odwok penjo maket kod mago. We sama ne moko kuom penjo ma bedu biro bedo kudwoko donge. Penjo mineno komuli aparo ni ber kidwoko. Aya, oketnwa gi wasom gi achiel kachiel. Tobias Odhiambo iwacho ni dwarore ni sama ng'ato travel gol password mar simu in case of an accident, miyo ji easy time mar gocho ne joggi. Ok apaka password ne madwarore, apa ni namba kata mag next of kin ubro bedo kunyiso wach makamano. Kopogore gi mano bende aneno ote machielo kanyo mano Adidi Nyakwar Kiche iwacho ni jomatindo akili yao bado iko sawa kuliko hao wakubwa na pia wao wanataka riziki. Koro anapingo dereva mawacho ni joma pod junior ema kelo masira. Ok apaka wacho ni joma junior. Anyway, sawa, we wanane ote machielo. Ote machielo kanyo en mar Eric wacho ni intiere njathaini. An gi penjo. Overlapping gi excess be winjore obedi to pesni ma umiyo polise ndara be intiere chik. Kopogore gi mano bende ote machielo aparo ni abiro mana ka ote no mar mondo mibed mogik kaluwore gi sama mayo wang'wa. Morris mana ka kelie twak. Penjo mamoko ma bende kata mana ote mosedonjo. Penjo minyalo dwako e kind ote modonjo go gin mage. Wachag mar Eric mowacho mogik ni pes ni mwamiyo polise gi bende owinjorego ni chik. Pes ni go to onge chik. To gima gisekita ni pesa nyaka gikaw. To wan ko wacho no kwa migi pesa tibro bedo victimized. To sami bedo victimized jogi ose nyere mang'eny sana ndara nikech ko gitamre chiwo pesa no tie jok makambe gi wegi kata for those expenses, lakini tie jok maderepe wegi makata for those expenses. Koro kiwinjo ka jo Migori wacho ni ijogo gi kuonde mopogore kuonde mang'eny o kata police kende wan tie gi guns moko ma ndara kae ma cartels moko ma ndara kae makawo pesa. Koro miyo gin gik ma serikal ka dwa tiego to tiega tiego di changa chiel nikech ok en gima dwaro ng'ato mondo dhi school mondo ti gima chal kamano. Collins kalure gi ote modonjo minyalo dwoko. Achielo penjo nang'o cha? Aya, nitie mopenjo kae ahinya we koro an basa penjo bas nikech kaluwore gi ote modonjo. Nitiere jal ma bende na penjo mar mondo mi kapok japiny odonjo kata na jawuoth odonjo mtoka nitiere gik mane bed no weyo. Ana achiel kuom joneno magwato na wacho password mag sime to kapaka mano ni kare hapa ni nego bed ni giwe kata mana next of kata mana nembni ma inyalo go nikech masira mag apaya to kinyalo ng'eni nyalo yudo ng'ato kanye donge. An bende pacha neno ni gima driver nego ket piny ni koyudo accident to namba ne ma mar jaoda, ma mar nyathina, ma mar jatenda, ma mar jotelo mane sako go mondo mi kata ka gari yudo accident to giyudo gini nikech password to en security mar ng'ato. Kaka ni jowuoth muting'o bende nitiere kata mana nembni ma bende weyo chien kanyo. Nembni nitie nikech sama iting'o jawuoth to nitie gimiloro miluongo ni manifest. Manifest nitiere pesa ma jawuoth ochulo, nitie namba ne mar simu kama oaye gi kama odhiye.
godiechieng' mo travel kamano. Nitiere jal ma iluongo ni Adidi Nyakwar Kiche ka bende osea keni ng'ama nowacho ni derepe matinde makelo kram na masira mag apaya. Dibed Michael koso Collins. Wach ma kamano kinyamuna lero yo makare. Michael. Ka wacho yor ka mo openjo no. Nikech oseu ni achiel kuom nowacho ni derepe matindo gi ema samoro kik de wang ahinya mar miyo gi squad mar dhi wuoth maboyo. Ok derepe matindo. Wan kod jok ma kawuono kaka wacho ni nyayudo ni owadu ng'iyo gari to mi gari tidhi guti to ndarano pok itimone nade pok ing'eyo ndarano kaka ndarano chal. Nitiere kembe moko ma kikelo driver to nyaka kungo dhi kod senior driver makanyo kata safar adek iwinjo eka wang' ne wen yango eka wang' ne wene gari mang'ise ni kae en kama kae kama ing'eni kuma wan nderni waringe hotspot mang'eny. Nitie kuma kichope ka to mano iluongo ni black spot kendo kichak idhi ka teyudo ting'ise ni kar ka kichopo ka to tim kama ka kichopo ka to tim kama to magi teyudo ka umi gari to dhi to ken gigi ni kanyo ema dhi kelo gigi ema dhi timo poor overtaking a black spot to kelo accident. Nyaka gisani bende wang'ini jatend piny mano William Ruto bende doche manyoro noromo gi jotend migepe kata kamano nitiere achiel kuom dwaro mabende nodwaro kata mana ni jotend migepe ahinya mantiere migawo mar wuoth gi mano mar arita kwe otima mar neno ne gineno kata mana enforcement chike mabende nyalo keti ahinya e apaya kinde ni bende kinde mabende koth chwe ang'ine kinde ma koth chwe bende derepe ahinya un mabende utimo kata mana long distance bende untiere ga gi achiedhe nade makoni kod kocha akini wach ma kama bende nyalo konyo. Wach ma kamano nyalo konyo nikech sirikal manyokalo no naneno kotiyo maber yo korka chike mag ndara nikech kaka driver ma riembo long distance nyaneno odiochienge moko manyogik mar sirikal mokalo ka askari police ochan ga geg ndara kuonde inwang' ka jamumo Kenya go ochan ga chana kama gine bat ndara ok gichung' kata gari but gi monitor ka geche timo ng'o geche ringo overtaking timore gik machalo kamano to nyo aneno ka higa mokalo no accident nyo ko ng'eny ahinya kata nyo entie to notin ne entie to nyotin to mama iketo ni road block at a distance okony gimoro akini tinde entie se bende pod nitiere yore ka ng'iyo kata na weche mag speed bende gintie kata gintie to gitin ano kamo riski no wie gionge Sharon kata jatend piny wachamo mago gin gik magibiro osewach gi mang'eny to magi gin gik mwasewinjo gin gik mwasewinjo ito bwasewinjo boromowa kaka awachako kwa wacho kae ni onego bed nwa kawo okang' to okang' monego bed nwa kawo nikech sama jatend piny owacho kamano kiny biro neno gima biro timre i apaya kae jogi biro wuok oko polisi koro biro bedo mobilize gibiri ndara to gimaka maga gache oyaye to gitero kucha to kucha gimidhi time ichamo cham pesa koro onge gima biro konyo gima gino biro konyo dibena medo nyayo gima koro watemo kendo goni gino kata jatend piny gima chal nadi waseketo chike nitie nyisa police ni mae chik madwa ni bende kaka Michuki notimo Michuki ang'o maduong' ma Michuki notimo Michuki nowacho mae chik to chik nyadwa nulu to police mora kichungo gari ni gari ka gari tiende nitie gari ke nitie driver nitie gige mag tich mago kende monego bed ni ng'iyo gik moko gimidwa chako golo driver mbekni mang'eny koro sani na ken ng'ine tichako nyise koro ko bentie kae gik maketho piny. Erokamano ahinya director na nyisa ni sani bed ni orumo koro nego bed ni wawuok ka bendo nyisa ni sani oserumo koro e kinde thuolo mar nyirere 30 mano 30 seconds adwaro winjo pachu mogik donge kaluwore gi thor wacho mar okinyi ma kawuono mana kachako kod Morris Edward. An gima nyalo nyiso derepe mariembo nyamburko mating'o jowuoth adwaro mondo gibi gijoin union marwa mondo wa make union obed strong ka union osebedo strong to wanyalo kedo ni ratiro margi yo maber to ok wanyal kedo ni ratiro jok mok gin members mag union. Erokamano ahinya. Michael Obunga wachni mogik. Awacho ni akwayo drepe wa mariembo go
long distance kata term service nige ti gibuo chik giwe rik ni ndara gilo weche ndara mondo wageng' tho. Erokamano ahinya. Collins, an kuomi wachni mogik. An bende gima nyalo kwadre pe wetena mana ni sama gin e ndara gibed soba kik ng'ato dhi bil gimoro mathin or kodonje tich bilo gimoro no yiene yieya to mana tok tich koseginene kosetieko tich to maduong' kabisa tich moro amora mitiyo nyaka iket Nyasaye mbele. Kapok ichako safari mari to onego bed ni iwuoyo gi jowuoth ka jawuoth moro nitie kanyo mong'eyo wuoyo gi Nyasaye moro makare olamne safar mondo safar odhi maber kata in king'eyo lamne safar mondo safar odhi maber. Ka ok kamano to aduoko erokamano. Wambo gwero kamano kendo puoch gi pak kaluwore gi tich mutimo Michael, Morris bende gi Collins. Tich mutimo en tich maber. To par ni e kinde ma bende uriemba ahinya Michael gi Collins ng'eni ngima oganda ni e lwetu donge koro ber kwa ng'iyo chike mag apaya. To kata mana kaka pile wacho ga nitiere masiche moko ma bende jajuko ga kata mana derepa. Samoro no kichano gin weche ma bende timore to ageno ni kata mana kaka iwacho jawuoth kapok otimo wuodhe kata mana dereva kapok ochako riembo ber king'iyo ni mtoka nitiere condition machalo nade, jawuoth bende oleme, to bende dereva kadhi marach bende sieme wang' dereva, to bende jawuoth bende katiri marach dereva bende sieme wang' jowuoth. Kamano ka ji biro ritore donge. Erokamano ahinya kuom biro e twak. Kwak manya koro mga juwang'a twak kaka pile chenro mar mbaka oromo wacho ni kata mana kwago mbaka en mbaka makelo lokruok e yor dongruok. Ibane twak ma bende waloso kata mana wagoyo kaendi ok kel lokruok e ngimani. Kuom ranyisi kaka odiochieng' ma kawuono kaka walose kaluwore kod medruok mag masiche mag apaya. Ting'en mari kaka dereva, ting'en mari kaka jawuoth, ting'en mari kaka wuon nyamburko mar neno ni nyamburko no nitiere yo makare. Ji ariyo gi kata mana ji adek makamagi ka nitiere makare taparo ni nyalo geng'o masiche mag apaya. Koriwo nyaka sirikal duol mochung' ne weche mag wuoth e pacho kamano mar NTSA. Aparo ni ber kwariwo wiwa kanyakla. Bende Boris kubro bedo gi twak maket kod mago bende oluongwa kaka jofwambo mar mondo mi wawinji matut. Abro luongo mang'eny kabisa. To un bende samu luongo e mbaka kae luongo jo NTSA mondo obed go piny gi sirikal mondo koro waked kodgi kae mondo jopiny ong'e kuma makosa nitie. Kora pani chieng' machielo bro bedo ka ketu gi jo NTSA donge kabisa. Ber bende kwa ng'endi bugo ni kanye minyalo din. Erokamano. Nikech ang'e jo NTSA be nyalo bedo gi seyo kuom derepe kanyakla kod weg SACCOs kanyakla kod kata mana un mukedo ne kata weg SACCO onego bed ni luongo gi kae mondo gibe giwachie mamar. Aya wabro manyo nyaka weg SACCO kwa kamano wagundu erokamano. Nyakor mga jwang' chenro makamano wachako saa 12 gi Cleophas Oluoch nyaka sani saa 5 aneno kanyo dong' mana dakika 3 mar mondo mi orom saa 5 yango gi kanyo bende makilwe mar chenro makawuono kiny bende odiochieng' nyakor mga jwang' ritri ibed makare ibed godiochieng' makare nyoro ng'aw oritore matari.